Ya Ramogi Tv chenro mar Migago blokelo ni weche matimre pacho kae koda mago matimre pinje maoko kaachiel koda mago matimre pewe mag tuke kae tarik 1 dwe mar 12 higa mar 2023. Geno ni odiechiengi dhi e yorno makare, to mokwongo magi weche mamiyo pek odiechiengni ma kawuono. Piny ngima dhi odiechieng kedo gi kute mag ayaki kirango kenge ma osego nyaka sani. Piny owacho golo omenda mar dwe mokalo mar chenro mar Inua Jamii mibiro chak chul ji wuok tich juma manyien. Waonge gi laboratory, waonge gi classes, waonge gi chalks, gi jopuonj moromo, japuonj achiel nyalo handle subject 14. Chenro mag puonj e sikunde junior sekondari nyalo chochni ka jopuonje go bwogo ng'anyo ka ok ondikgi e yo mongirore. Ramogi Tv geno ni odiechiengi dhi e yorno makare ka pod wadhialo higni 2 nyaka Ramogi TV chaki ka wantiere gi reporters wa kaachiel kod jogo matayo chenro mopogore opogore e kor gwengewa makaluo, kendo wabiro bedo kwa tudre kodgi e chenro ni mar Migago. Ginyiso ni to weche dhi nade kamoro moro ma intiere, bende kwa ni mondi tudri koda e namba mar 306 nyisa ni to nyaka ne Ramogi TV chakre ang'o ma oselokore e ngimane, kendo kata chenro ma okelo ni pile ka pile mage ma oseloko kaka idak egi nyaka sani. Ramogi Tv bende wantiere achiel kachiel kokalo e mbui mar Facebook mar Ramogi TV kaachiel kod Twitter mar Ramogi TV KE. Machiegni nyinga en James Opondo. Riwruok mar jopuonj kupeta bade ma Migori dwaro mondo piny owacho ondike tich jopuonje ma osebedo ka puonjo e skunde mag junior secondary county no e yor kojolo, ka bende gidwaro mondo junior secondary ogole primary kendo otere sikund secondary ma biro e seche ma jopuonj mag junior secondary wacho ni higa achiel ma okalo onge gima jopuonjre osesomo e junior secondary. Jojuma nigi ler mathoth. Higa achiel koro osekalo nyaka chierono mar somo ma junior secondary school chakre pacho kae. En somo mosekelo ng'ur mathoth ka kuom jonyuol, jopuonj kod ji mamoko e sekta mar somo. Kata bende jopuonje ma okwongo e bwo somo ni mar junior secondary school koro dhi e grade 8, jopuonj mapuonjogi wanye gima jopuonje koro somo e kinde mar higa achiel to koro onge. Higa achiel ni gimwa somo maduong' onge, wan mwapuonjo junior secondary mang'eyo. Onge gima duong' mag wasomo. I tend to teach history religion, but right now I'm teaching mathematics, and I want to tell people that I've already finished the syllabus. Koro wakwe government mar Kenya mondo gi confirm the intern teachers kendo gi med jopuonj. Giwacho ni nitie moko kuom subjects ma gipuonjo to ok ne otieggi e kinde mane gido tiegruok e wechego mag puonj, kendo kata gin giwegi ma gipuonjo subjects gi ok giwinjgi maber. Nasomo mondo apuonj history or history religion. Kawuono apuonjo mathematics, apuonjo integrated science, apuonjo agriculture, apuonjo business, apuonjo technical, apuonjo gigo te nikech wan ji ariyo. Koro wapoge. Kaka japuonj motrain ni mondo puonj English literature, kawuono apuonjo nyaka French, ipuonjo home science gi subjects mamoko mantiere kanyo. An kaka japuonj asomo noka bedo trend on. Koro bedo ni apuonjo nyathi gima right kata gima wrong ok ang'eyo. Jopuonj bende wani kata gigego mag somo ma oti kata laboratory be nyaka sani koro onge skundego. So we are saying that we are giving the students a raw deal. So the government must now chip in and ensure that these challenges must be addressed. Giwacho ni kinde mar higa achiel piny owacho ketho mana seche mag jopuonjre mane odonjo e junior secondary school. Uketho ngima nyithindo ma ne junior secondary. Onge gima timre kacha maduong'. Goluru gini utere kuma ber, ma resources nitie, ok waja improvise laboratory. Ija improvise reagent nango. We are in solidarity with junior secondary teachers across the country to make our plea to the government so that they may listen
in a productive way to make sure that the CBC curriculum is fully implemented. Magi bire kindeno, ruok ma jopuonj kupet, e bade ma Migori kao teleko jagoro margi Samuel Ruaja Solo, bende koro kono piny owacho, ni ondik tich, jopuonj go duto ma osebedo ka puonjo e junior secondary school, e yor kojolo, e kinde mar higa achiel mokalo. Jopuonj manyo ndiki on contract, nyaka koro bed confirmed on permanent and pensionable terms. Nikech chik wacho maber, ni nyalo ndiko ng'ato on contract only for 1 year. Ko contract no kobedo renewed, to almost 430 plus will go home. To ndiko gi oko ulo ni koro ikawo jopuonj ikete pesa moro matin sama wawuoyeni ipuchulo jopuonj siling 17,000. 17,000 ni ema ng'ato dwani okombo got. Kupet bende dwaro ni chenro mar somo mag junior secondary school koro gole skundego mag primary ka itero e skundego mag secondary. Kosa kaw JSS ikete primary school. Onge infrastructure primary school ka, onge classes malonge primary school ka, work environment ja ok chal mar jo secondary. Nikech adieri gima timore sani, jopuonj madi kony yore gi te learning areas 14 nitiere secondary school to gionge primary school sanyo. Jopuonj ma osebedo ka puonjo e junior secondary school e yor kojolo, wacho gisebedo ka gitiyo matek, kata kamano omenda ma ichulogi to koro tin mokalo. Gikwayo piny owacho mondo koro ket lokruok madwarore e sekta no mar somo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Chenro mar thieth maonge chudo dhi nyime kar thieth Masena level 4 chula mamfangano kokele kod tipo mar Ramogi TV gi sir mar jokanyo ma opogore. Thiethno nochakore okinyi mang'ich kawuono kendo dhi nyime odiechieng' mangima e nyasi mar Ramogi TV dhialo godo hike mar 2. Wadhi achiel kachiel nyaka e chula mamfangano kama watudre kod lipota marwa Ali Abich. Kenyalo winja nyiso ni to chalo nade ji no owuok kendo obiro e thieth no e sadi to ge sani ji adima oseyudo thieth to ji adima pod bende yuoro e thieth ma kamano mokel koda Ramogi TV. Nyakuramogo jong podo manyo Ali Abich ka entiere e chula mamfangano kama tipo mar Ramogi dhialo e higa 2 ka wachwalo thieth e county ma Homa Bay kama tima marwa osechopo e county no kendo chiwo thieth manono e chula mamfangano bende kan giwuok kanyo gibro dhi e county ma Siaya kama gibro go touch e boma ma Bondo kama gi duto nyakuramogo jong watimonu kokalo koda ka chenro ma watimo mar dhialo higni 2 nyaka ne wachaka Ramogi TV. Wadhi e county ma Homa Bay e chula mamfangano kendo wayudo Ali Abich. Ali Abich kinyalo winja e yorno makare nyisani to thieth no chakre sadi to dhano ochopo kanyo marom nade? Erokamana nya James podwa go touch Sena level 4 hospital mantiere sub county Masuba Central e county Homa Bay kandi kama chendo mag chiwo thieth ne nono monge chulo ne jopiny mane Ramogi TV ochano pod dhi nyime ka keno chakore ku gwen makawuono ka nitie kada jotuo mano biro jogo ko mano biro monindo ka thieth ka ndi kane gidwani mondo giyud chendo mag thieth mane Ramogi TV ochano keno nyaka sani ndi pod dhi nyime nyaka sani ka nyalo neno ka ndi oganda mathoth mokalo pod oriede line ka ndi ka mondo giyud chendo mag thieth ma Ramogi TV ochano ka waingo godo higni 2 nyaka Ramogi TV chak chendo mag dhi yamo e pacho ka ndi en chendo mano chakore okinyi makawuono kendo nyaka sani ndi line pod ti mabor mokalo ka oganda mawuok e chula mfangano ka ende kod alwora mare oyuoro mar yudo chendo mag thieth nono maonge chudo ka lore kod tuoche mopore mosebedo ka chandogi kamoting'o tuo mar malaria, tuo mar pressure, tuo mar sukari, diabetes kod tuoche mamoko mathoro ponde kendo oganda kendo fwenyo gi bedo matek mokalo ka Ramogi TV okelo jolony ka kod lakteche kod jochiw thieth mamoko mondo mi okony jopiny mosebedo ka ok nyal yudo chendo mag thieth yo mowinjore to gisebedo ka kod
gisebedo kod chandruoge mopogore opogore mag tuoche ma gin go. Na neno ka nyaka jaduong' moro nowuok nyaka ka chund bura mandhiwa kocha kokalo na mondo bi oyudi chenro mag thieth mane Ramogi TV dhigo nyime kaendi, kendo en morna mar bedo kod moko kuom jopiny ma sani koro oseyudo chenro mag thieth kendo koro giwuok mondo gidog pacho bang' ka giseyudo thieth kendo yedhe ma ochiwnegi kod chenro mar Ramogi TV dhigo nyime. Abro chako kodi mama, neno ka iting'o yath lweti kaendi, yedhe gi nyiewo gi koso migi nono koso to chenro mag thieth osebedo ka chalo nade nyaka ne kokinyi ma kawuono? Erokamano hali abich, yedhe gi omiya nono kaluwore gi kaka ne ubiro mondo umiwa thieth manono. Onge gima wachulo, otimnwa thieth maber mogik moloyo duto maseneno. Koro anyalo mana pongeza jo Royal Media Services kuom chiwo ma giwuok nobedo negi e chunygi mondo gibi gikony jomfangano. Jomfangano mor kodu mboni thieth ainani obiro chako timre. Kone ni jatelo maduong' manobedo gi paro ni koriw gi Ramogi te mondo uchak nuowa uthiedhwa kendo. Ne wan gi tuoche mopogore jiwa kwende maboyo. Idhi aneno ka line to pod ng'eny ka ere kaka chenro mar thieth ochakore kama ne ndikori e gate kacha nyaka koro chopo ma omi yath. Chenro chalo nade? Okay, an nabiro mabede e pool B kendo kana pool N kana e dala mabiro nabedo e pool mar nochakore sani bo to jomosethiedhi be ng'eny. Koro wan gi geno ni jomodong' be biro mana yudo thieth kaka wan jomosetiekwa momiwa yedhe matekre gi ng'eny kendo wamor godo. Erokamano ahinya madhe. In be chakane gi nyingi ting'iswa ni chenro mar thieth chalo nade, to tuo mane mosebedo ka chandi mane okeli ka to bende yudo konyruok kaluwore kod chenro mar Ramogi TV timo mar chiwo thieth manono ne jodak e chula kaendi? An ayudo konyruok iluonga ni Millicent Anyango Pambo. Wayudo thieth maber kuom Raw Media. Wago erokamano nikech an thieth asethagora gi tuoche, lakini sani tayudo thieth kata tuoche modong' onyisa ni ogoya transfer nyaka Sindo. Abro dhi kona. Ago erokamano ne Raw Media kuom thieth ma gimiyowa maber kendo gimedi mondo Nyasaye omed gwedhogi gichak giduog kendo. Tuo mane mosebedo ka chandi ma kawuono omiyo ing'ado mondo ibi e chenro mar Raw Media timo kawuono mar chiwo thieth manono ne jodak ma chula kaendi? An gi tuo mar tielo maremo to onge gimiyudo, lakini kokalo kuom Raw Media. Ago erokamano jo Ramogi ne Macharia, jatelo maduong' mar Raw Media. Omed kelonwa thieth kendo. Erokamano ahinya. Bende an kok dachieko jaduong' Biane ka ya gweng' mane to chenro mar thieth dhi nyime, bende sayudo konyruok? Erokamano ahinya. Adwoko erokamano ne Radio Ramogi TV kuom kelo thieth machalo kama. Omiyo wamor chakre okinyi ka biro kana ni group B. En group B ne wayudo line maber, otimo registration, chenro mag donjo gi yudo thieth ne ber kabisa. Omiyo an awuon na e gweng' mar Ugina ka wuotho na wachopo sa mane omiyo nwa yudore e group mar B. Tuo mosebedo ka chanda e ngimana ahinya en presa ka idho e kinde ka kinde. Koro ka chopo ka tayudo ka opima kendo ayudo yien maluwore kod tuo nano. Erokamano ahinya. Jok motimo timni machalo Radio Ramogi TV omed biro ka konyo jomfangano Suba Central mondo thiedhni okony joma ng'eny. Erokamano ahinya. James kaka oganda moyuoro ka mar yudo chenro mag thieth nono, gin gimoro e lenda wang'e kaluwore kod chenro mag thieth otimnegi nono maonge chudo, kendo yien kata yedhe mopogore ma kaluwore kod tuoche machandogi bende gisekawo kaendi gidhi yudo go konyruok e kuonde ma gintie. Ing'e ni tim mar Royal Media Services ogo kambi kaendi kotelo kod jalos chenro maduong' Latifa Ginjiri kaachiel kod jotelo mamoko maneno ni chenro mar chiwo thieth nono masani kodhi nyime kaendi otim e yo makare kod chenro mamoko ma bende Ramogi TV ochano mar biro tim e kaunti ma Homabay kaendi nyaka kaunti ma Siaya kwaingo igni ariyo nyaka ne chenro mag Ramogi chakre idhi yame pacho kaendi. Ka kamano James abiro duoke studio to wan to pod wago tach Sena Level Hospital kaendi mondo wang'e ni to chenro ma chiwo thieth manono masani dhi nyime niendi ere kaka biro rumo to bang' ka osetieke gin kwan joma romo nade mabiro yudo chenro mag thieth kaluwore kod chenro mar Ramogi dhigo nyime mar konyo jopiny mosebedo kod tuoche mopogore opogore e chula mfangano kaendi kaachiel kod alwora mare.
Erokamano ile beach kuwoke chula mamfangano Sena Level 4 Hospital kama tindro thietho chwalni kacha gi Ramogi TV kawadhelo higni ariyo nyaka ne wachage kagiwuok county ma Homa Bay nyaka na magajwangi brodhi nyaka county ma Siaya kama giduto watimo kokalo Low Royal Media Services. Happy birthday Ramogi TV. Kawadhi nyime nyaka na magajwang pod wantire county ma Kisumu kama ni jopuonje mag junior secondary county ma Kisumu bogo bago ng'anyo ka sirkal okochopo dwachgi kalure kod chal maracha mar alwora mar tich. Jopuonje mag junior secondary rikotieno kwayo sirkal mondo ochwal jopuonje go e skunde secondary ka olero ni skunde primary ma pacho ka pod onge kod gigo madwarore mag chiwo puonj e yo makare. Jopuonje go bende dwaro ni sirkal mondo ondikgi e yo maongirore ka gilero ni jopuonje mane ochuo gudu machiegni ondiki e yo maongirore to mano mane ochuo gudu chon to pod tiyo e yor winjruok. Wase winjo matek e skunde mag primary jogo ok jopuonje ni matek kendo wadwaro ni mondo jopuonje owinj ywakgi. Jonyuol nyaka wuog oko be nyithindo somo to gik ma nyithindo dwa somo waonge gi laboratory, waonge gi classes, waonge gi chalks, gi jopuonj moromo, japuonj achiel nyalo handle subject 14 to en kanyo en kende gini ok ber kata matin. Wayuak ne sirikal ogik kama contract wa oserumo wakia gima dhi timore January. Koro sirikal mondo owinjwa. Chieng' wuok tich tarik 4 wakwayo jopuonj duto ma junior secondary gi japuonj mora mora madigomb riwre kodwa. Wan gi ng'anyo mamuol e Kisumu town kwa dhi offices mag TSC. Kapod wantiere e weche motenore kod somo, jopuonje mag junior secondary boma ma Nairobi yango ne gibiro bago ng'anyo bang' ndalo adek ka sirkal okowinjo ywakgi kendo chopo dwachgi ka giloso kawuono e boma ma Nairobi. Apisi mar Kupet jopuonj go ne olero ni ok gibi keto kokgi e orak mar tich Januar higa manyien ka giwacho ni mano en ataro mar winjruok mane gin godo kane gichako tich. We are very categorical that if our contracts will not be transformed into permanent and pensionable, come next week everybody that is teaching in the junior secondary school will be on the street. And that is a confirmation, and parents must be aware that nobody will be in charge, nobody will be teaching their children come next year 2024. We want to make our statement today that we will not go back to class unless and otherwise we are confirmed from internship to permanent and pensionable teachers. We have been patient enough. Yes. In fact, we have worked for the TSC the whole year. Riwruok jopuonj mar NATO golo ng'ur margi ewi chenro mar ndiko jopuonj junior secondary mana e yor orak. NATO wacho ni chenro mar ndiko jopuonj go ne ok oluwo yore makare ma owinjore ka gidwaro ywak jopuonj go winji kendo olos wach mar ndiko gi e tich e yo makare kaka jopuonj mamoko. They even don't have the mandate to demonstrate without my authority. They are our teachers, they are our members. It is me to call out demonstrations after consulting the national office of the NAT. Hawana mandate ya aina yote ile ku demonstrate. Sasa tunatarajia kwamba ndugu zetu wa Kupet, kwa sababu we have evidence here, ambao waliwaambia enter demonstrate and say this and this, wao wangekuwa mbele, wange demonstrate wakwe mbele, tujue kwamba Kupet is leading a strike, because Kupet has never called any strike in this country since its inception. And we dare them to call any strike. Haitafanyika. Sisi tunajua wale watu ita strike Kenya hii na ifanyike na itingize engine NAT. Hao walimu lazima wajue ni kwamba kuna kamati ambayo inashughulikia JSS kwa shule. Si ati inafanywa tu vile vile wanafikiria. Kuna kamati ambayo inaitwa subcommittee ambayo iko chini inashughulika tu na mambo ya JSS peke yake. Kwa hivyo kusema kwamba hakuna miundo ya usimamizi katika JSS ni makosa makubwa sana, kwa sababu kuna ile kamati ambayo inashughulikia tu na mambo ya JSS. Kwa hivyo mambo yote ya fedha katika JSS iko na kamati maalum ambayo inachunguza
vile hizo fedha zinatumika, na kila fedha ambayo inaletwa katika shule ya umma Kenya iko na kitu kinaitwa fort heads. Kwa hivyo kila mahali unapewa pesa na unaambiwa pesa hizi zinatumika kiwango fulani. Hii ni ya michezo. Riwruoge kupet bade mabaringo ywago arita mag jopuonj e gwenge mag North Rift kaluwore kod monj kendo nek mar japuonj mar sikund primar ma Kapindasum mane onegi gi jonjore. Jalup jakom mar kupet bade mabaringo Julius Korir dwaro ni jopuonj e gwengego makono tiegi yore mag ritore kendo omigi thuolo mar bedo gi magina mar ritore e kinde monj. That are affiliated to Kupet. Karibu sana. On behalf of these teachers officially, teachers are victims. They should be given guns like any other officers who qualify. Why not teachers? Teachers are human beings. They have families to take care of. Why not them? They should be given guns to defend themselves. I teach in one of the places where banditry is real, that is around Muchongoi area. And as a union, I say today, we really support that our teachers should be armed because they are insecure. And for sure, we have lost quite a number of teachers in this county simply because of insecurity. And for how long shall our teachers die so that the government wake up? I think it has become difficult because for many years, it has been the same story year after year. Ndio wachunga walimu na kuchunga watoto na kuchunga property ya shule. Ndio waweze kufundisha kwa na kitu yake hapa. Ikiumana anakuwa the shield and defender of the children of our country. Because we are suffering. We also say we need to support them in what is called risk allowance. Kama watu ya notice wanataka retention of teachers, then we must create risk allowance for teachers operating in extreme hardship conditions. Odiochieng' ma piny mangima dhialo kedo gi kute mag ayaki e kaunti ma Kisumu timore e alap ma Kisumu Sports Ground. Nonro yango ni maromo oganda 1,230 osegamo kute mag ayaki e higani, ka kuom kwanno 700 gin rowere. Omiyo odiochieng' ma kawuono tend kaunti no kokalo e migawo mar thieth kod migepe moko ma ok mag piny owacho wuok oko mar yango kenge mopogore kaka bago jopuonj e wi dak makare ne rowere e kind mamoko kaka yorno mar temo geng'o kendo thiro landruok mag kute mag ayaki. Adona dhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Kisumu kama tudre kod lipota marwa Millicent Adhiambo. Millicent, kinyalo winja nyisani to chenro mar puonj makamae dhi nade e kaunti ma Kisumu? Pero kama na James Opondo achiel kachiel kwa wuok Jaramogi Odinga Sports Complex kuma nyasi mar dhialo odiochieng' tuo mar ayaki dhi nyime ka Kisumu County bende oneno ni gibedo achiel kuom county mariwore kod piny mangima e dhialo odiochieng' neri. An kod jatatije motero ne weche ler county ma Kisumu Dr. Frederick Olwach ma bende ma en wendo modhialo odiochieng' makawuono e nyasi ni modwa leronwa ni to Kisumu County kaendi ka ging'iyo kaka weche mag tuo mar ayaki osebedo kalandre ne kiyudo ni chien kanyo no yudo ni kwan mag rowere ema otelo e kwan jogo magamo tuche kute mag ayaki ondamo mamalo. Odwa lero ni to gin okenge mage ma giseketo kare kolure kod nonro kalure kod kwan ma bende medore e kaunti ni mwayudo ni 1,230 jogo mayudo kute mag ayaki iga kipimo kata malo modhuro en rowere. Machiegni nyaka Ramogi mar mondo mi watwa kod achiel kachiel kapok adhi ir ng'ama chielo ma bende yang ne nyiswa ni to kaka thor wach ni endi en ni owe mondo jodak matiere ni let community lead jodak ma en in mine na wasani mondo mi ibede ng'ala manyime neno ni ikonyo kata inywako lwede kedo kata thiro geng'o kute mag ayaki. Ang'o modhi wache kotenyo kod weche mag kwede wi tuo mar ayaki? Machiegni achako kod ng'ina mana kacha chagi nyingi mniswa ni kaka county ma Kisumu in wendo modhial kaendi kendo in achiel kuom jogo mawuok e migawo mar thieth e county ma Kisumu kaendi. Kwan jogo magamo kute mag ayaki chalo nade? Rowere margi chalo nade? Ang'o ma miyo mano bedo malo ahinya to kenge mage muketo mar neno ni ugeng'o kata uthiro landruok mag kutegi? Erokamano ahinya. Nyinga iluongo ni Frederick Olwach.
an director mochung' ne weche mag thieth kod ler mar alwora e Kisumu County. Odiochieng' ma kawuono ni wan wabago nyasi no mar celebrate World AIDS Day. Tiende ne odiochieng' onogo moyangi mar hero kata celebrate jogo mani kod gi tuo mar ayaki kata okimi. Koro en odiochieng' ma gini timore, celebration ni timore ga tarik 1 dwe mar 12 higa ka higa. Koro miyo odiochieng' ma kawuono ni wan ka kendo wa celebrate ka wang'iyo kama wae kaka Kisumu County higa 10 mokalo. Wayudo ka higa 10 mokalo kaka 2013 ne wayudo ka dhano manegamo kute mag ayaki kuom higa achiel ne romo dhano 12,630. To koro sani higni 10 bang'e ka koro sani wayudo ka joma nogamo kute mag ayaki kuom higa achiel mokalo en 1,750. Ei jogi wayudo ka rowere kata yudhe ema wayudo ka bende ng'eny eigi, ka wayudo ka chiegni yudhe madhi 700 e nambani ogamo kute mag ayaki. To kwang'iyo kendo wayudo ka yudhegi waneno ka kendo nitie teenage pregnancy kata ige mimako kuom jogo mapod tindo. Kendo waneno ka bende nitie gimoro triple threat kama nitiere nyaka gender based violence. Maka wang'iyo waneno kata malo sani en 11 kaluwore gi nonro manyodwok nyoro ma jo Kenya Bureau of Statistics, Kenya Health Demographic Survey. Koro wasebedo ka watiyo matek, waketo okang' mane kare ka wan gi ni technical working group. Technical working group ni otelne gi County Commissioner ma Kisumu, to en oting'o gender, oting'o education, oting'o health, oting'o migepe mopogore opogore. Ka watwak kendo wawuoyo gi yudhe kendo wawinjo dwaro margi gi pachgi e wi landruok mar tuo ayaki ni gi kaka inyalo geng'i. Wasebedo bende ka wabedo workshop kata wabedo gi conference kata symposium kata kwa rado kodgi buche mopogore opogore e gwenge ko wawinjo pachgi ka giwacho ni gigi usebedo kutime kama kamoro pacho ok ukawo. Koro wasebedo kwa kawo pachgi kendo waseketo chenro makare. Nitie youth friendly centers kuonde ma ginyalo dhi kendo giyude thieth. Giyudo ma gidwaro bed kono mowed gima mora kod puonj. To waseketo chenro bende mani kare mar puonjo yudhegi kata jogo nyithindo mapod ni mapuonjore skunde. Wadhi wapuonjo gi joma puonjogi gin dakteche mosemi tiegruok makare ma ka gipuonjo jogi to gimiyo gi wach moromre gi ikgi kod dwaro margi. Koro wasetemo kwatimo ma kendo pod wan gi geno ni wabo winjo pachgi kendo wabo medo jiwo thieth kaka wachiwo negi. Kapok awe landruok mar tuo mar ayaki ka ibo yudo ni nitie kaka kwan mar nyithindo magamo kute kowuok kuom minegi bende lardore. To maendi kaka jok manie migawo mar thieth, ang'o mutime mondo mi maendi othir kabisa mondo wach ni endi orum ma nyathi nyuole to yudo ni onyuole gi ayaki to mana kowuok kuom jonyuol? Erokamano kabisa, mano penjo mani kare kendo penjo ma ayiego kabisa. Waseyudo ka nitiere nyithindo magamo tuo kuom minegi kata sama nyuole kata pod en age. Koro gima timore ni Kisumu County en achiel kuom county, Kisumu County en achiel kuom county 4 mosetemo mar tieko tuoni ma landre kowuok kuom mama kadhi kuom nyathi. Aparo ni Siaya manotimo maber ahinya, kaeto Migori to Kisumu gi Homa Bay bende ni etogi kanyo. Tene ni idwaro ni odwoke matin mapinyne 5 to Siaya mano oyude, kaeto Migori to ni 5 e wang'e, Kisumu ni 5.3. Tiende ni wadhi maber, wadhi kuro, wamiyo minegi kendo wapimo gi chon, to kwasepimo gi mani kod tuo wakete yath. Gima wafwenyo ni minegi iyudo ka sama odhi e klinik mokwongo kopime to onge tuo, to bang'e tiyudo ka odhi en gi tuo. Koro wayudo ni jogo machuo bende nigi mpango gi moro manya bathe ma gidhi to gidhi ka giyudo tuoni to gibiro to mama poka koro gitimo ang'o, gidhi gimiyo pok oyudo gini. Koro kidhi pim bang'e tiyudo ka already
en ng'ano makoro tuo. Koro wakwayo joma chuo ni waritre kendo waneni sama miyo pek wamiye support makare, kik wawuoth oko mar nyathino en nyathi wate. Koro wadwaro ni mondo waritre, warit nyathi onyuoli mondo odhi kare, kik wabed ni wawuotho oko kwaduogo to wamiyo mama ang'ono, wamiyo mama tuo. To mine bende mosepimi moyud kata gi tuo moketie yath, nyaka wamuony yath maber, nikech kok wamuony yath maber to eka tuoni dhi landre kuom nyathi. Koro wakwayo mine gi bende giritre to gimuony yath kuom jogo ma oseyudre gi tuo mondo mi kik nyithigi yud tuo. Machiegni aneno ka lawi no ndik ni let the communities lead. To i communities kae weche ng'enye. Wayudo ka communities kae ndik sama yudi ka ng'ato nigi tuo mar ayaki ta kwede chakore. Jiweni ka chon to tinde bet jopuonjore matin. Nyalo wacho ng'e wacha kwede ni endi gi gimomiyo uketo dhim ma kawuono kata thor wacho bedo ni let community lead. Erokamano. An iluonga ni Susan Mildred. Nyalenda, abedo attached gi Nyalenda Health Center. To akwede mabete en ni ka tuo osedonjo timanyo ga ng'amukele, to ng'amukele ni always family dhi wacho ni ng'ama dhako imukele. Mano kata an wuon an victim, kech ni paro ni samoro na wuotho mang'eny emomiyo na kelo tuo. Koro akwede ni en gima nyaka to wawe, wan jo community, wan ema nyaka to wawe, to nyaka wadhi ei community ma walande ni ayaki ok en giko mar ngima, to en chakruok mar ngima manyien ma ichako ngimani king'e gima in to kendo ibedo go mamor. Koro wach mogik e wili let community lead ni kawuono. Let community lead matiende ni wan community wan ema kwa dhi mbele, to wabro bedo community ma healthy, makata nyithindwa ma wating'e iwa wadhi nyuolo nyithindo ma healthy. Koro akwayo mine ma nigi kute modak gi kute mag ayaki, ka dipo ni Nyasaye opari ni iyach, muony yath e yo maber. Kise muonyo yath e yo maber, nyathi bende dhi nyuolo mangima. To itemo ok inyuol ka nyamrerwa ma e kor gweng'. Itemo ibiro osiptal mar mondo iyud thieth e yo maber, ibedo handled maber ma nyathi ni endi idhi mi yath kapok oromo 72 hours. Ma in bende idhi puonji kaka nyathi ni dhi miyo yath, ma nyathi ni biro ga bedo kikelo klinik nyaka higni 2 wachak watim ne pim mwayud ka nyathi ngima. Erokamano. Mana kamano James Opondo, iwinjo twak makare kowuok e nyasi mar odiochieng' dhialo tuo mar ayaki kowuok e Kisumu County, ka gin kod okenge ma giketo mar neno ni gipuonjo rowere mondo mi gine kaka ginyalo kedo kod landruok e kute mag ayaki kind rowere, kendo geng'e e neno ni bende gipuonjo mine mayache manyalo lando kute gi ne nyithigi sama ginyuolo, mondo mi community kata aluora kata joda kata gweng' obet gweng' mani kod ngima makare. Ka kamano taduoko ni studio pod wanyonore, wamedo kolo, wamedo tucho odiochieng' kawuono mondo ang' wamed kelo seche wamake weche mopogore opogore kagi kacha ng'ich welo kod oimore. James Opondo an kuom idhi nyime kod weche wamedo tuche mesa mar keweche. Erokamano Millicent Adhiambo kowuok kaunti ma Kisumu. Nyako Ramogi Tv ka wadhi nyime gi weche manyien ma pod wan godo Ramogi TV. Wayudo ni iye ma ohiu e kind nyithindo manyiri e kaunti ma Meru yange ni medo kwan rowere manigi kute mag ayaki. Kalore kod Laktar Ruth Masha, osiptal mar Matwati sub county ema otelo ne weche mag iye ma ohiu Kenya mangima. Omedo ni 60% mag rowere magamo iye gamo kute mag ayaki, koseyo timbe kaka bembo kod keny momondo ma nyayo weche landruok kute mag ayaki. In January, we had 63 mothers, with one being in the age bracket of 10 to 14. In February, we had that two in the age bracket of 10 to 14. In March, we had 29. In April, we had 24. In May, we had 50. In June, we had 66, with 4 in the age bracket of 10 to 14. In July, we had 51. In July, after verifying the data, we were concerned as a facility, and then we thought, how can we help the community? What is really triggering this increasing number day in, day out? And we started an Igembe North initiative, whereby we did a sensitization work. We also looked at the data to find out where the location those babies are coming from.
And we realize that most of the children are coming from this region where we are. And then we also realize that they also come to this particular hospital. So the reason why we are here today is to look at how we can have a solution with the hospital and the catchment area, working with the communities. We did have a meeting with the Jorin Cheke. We have actually sensitized them and put them together at what we call the community of practice, because we are understanding that the challenge of adolescent pregnancy in this region has to do with culture. Nya kuna munga juang ada na kao yue madunda modhi pi toka pokodi yue aneno ka ote odhuro jicheng makawono Keno Kal kawuok Bondo wacho ni Ramogi TV ler maratari winje gi Paul Tap VJ kod Sojaman wacho ni Ramogi momiyo kwere gide makaluo winjo kendo neno gik ma piny matimore e piny. Happy birthday Ramogi TV. Miyo tinde dholuo wawacho kendo wamongo macha ilungo ni Zak kawuok Gendia. Amor gi Ramogi TV ahinya nikech en gi puonj maje oganda. Alphonse Makachola bende aneno kacha ng'ato wacho ni Ramogi TV ler. James Opondo kendo aneno news makare. Lisha Nyamburi kijana mdogo wuod Mitwirongo sub county. Aneno kacha bende ote ng'ato wacho ni nyaka ne Ramogi TV chakre asewinjo puonj maber ma Vinton Oching kaya Kanyabie. Brayo wuod Uyoma wacho ni aneno Ramogi TV ka antie dala yorno makare kendo nyaka Ramogi TV ne bi yudo puonj maber. Happy birthday Ramogi TV. Morga kodu pile ano mama singa mara wang aneno Western Kanyamkago ka entiere umoja tu Nairobi. Vina Charity kutoka Kisumu oketa Kiswahili nyakora Mgajwang wacho ni napata habari ipasavyo nagotea Steve, Angela na Juliet kutoka Homa Bay. Kiswahili na nyakane dhine manajo Homa Bay nyakora Mgajwang ka duogo to pod wan koda weche ma odhuro kikedi mabor. Sasa vile uliambiwa that umeshinda ulihisi aje? Nilifurahi na nikashuku ni kama itakuwa ni ukweli ama ni zile phones tu wanapiganga tu. Lakini sasa si umefika? Sasa nimefika, nimeamini ni ukweli. Umeamini ni ukweli? Yeah. Ongelesha watu nyumbani, waambie vile wanaweza jipanga pia wafike hapa pia. Na saambia hii mchezo wa jipange na view sasa ni ukweli kabisa na wanaweza cheza na washinde kwa venye mimi nimeshinda. Ikrine sinema mapok ni neno kinyono kontanyo no koni winjore kendo desore ene otachiel motingo tuke mawuokaluo wan kod gigi duto mitarigo dhako amula mana mati but mule matin no is violent sigana mamoro chunyi kama kawaida dongo chala chai manum sukara ore ngich beno ngich mopong kod nyiero habari siari nyathima wuyudo die siari drama abo chwenjra kod nyathini ang'ara chu hera lokri yawa nyathiko na yudo yawa tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mane Ramogi TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs.
Riekni mag goyo witado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka yiero kit witado midwaro ne dalani, penj mondo mi waranti ma ondiki. Odak ndalo buora kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo, abotiri kum dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro choth. Next on Shambala Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunyoli wote. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential. Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Fuenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chu. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iye to ne tie. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Tiene kurgo jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Machiegni kendo nya Ramogi. Jatend piny William Ruto osechopo e romo mar weche kor lwasi COP28 matimore e boma ma Dubai. Ruto en achiel kuom jotend pinje kod jotelo mamoko maloyo 100 mochopo e romono korwakgi kod jatend romono Dr. Sultan Ahmed Al-Jabbar kod jatend riwruog pinje mangima Antonio Guterres. Jatend piny machon mapachoka igeno mar chiwo twak ewi dwach pinje Afrika kalure kod weche magidwaro omi pek e kedo gi lokruok mag lwasi. Pinje golo singo mag omenda maromo mamedo konyo kedo gi lokruok mar kor lwasi ka piny mar UAE ogolo singo mar $100 milion, EU $245 milion ka piny Amerika $17.4 milion. Migago mar Labour kod Social Protection olando golo omenda moheo $2 billion ne chulo jogo mondik e bwo chenro mar Inua Jamii. Omenda machielo maromo $6.1 million bende ochiw ne jiwo chiemo makare kokalo chenro mar Cash and Health Education na Misiro koda Inua Jamii. Chudo gi owachi ni biro chakore wuok tich tarik 4 kikete account ji $1,44,621 mosendikore ka ng'ato dhi yudo shillings 2,000 chudo mar dwe mar 11. Kaunti ma Kakamega koro otudre kod riwruog okinde mar manyo ratiro ne familia mane omuk utegi e kar dak ma Milimani. Gavana ma Kakamega Fernandes Barraza bang' limo jodak ma Milimani oyango ni muko utego ne ok otim e yo makare kendo time e yo marach ka oweyo jodak ma onge konyruok. Komedo ni kaunti ma Kakamega ne kia wach mar muko utego. Gichwalo ywak ne sirikal mondo chul jodak ma utegi omuki. Komedo ni muko utego omiyo gilalo
mwandu manengogi odhuro. Jadaka Philipo Dongo mosedak kanyo kuom higni 30 wacho ni gin kod oboke makare mag lopego. Komanda mar obila ma Imbo Irungu Masharia kata kamano owacho ni thuolo mag bedo e lopego noserumo ne thoth jodakgo ka jomoko to ne ok oyudo lopego e yorno makare. For more than 25 years, and our house was built in 1969, as I was told. My parents-in-laws have lived there for more than 50 years. My father-in-law is the first mayor of Kakamega. It is so unfortunate that we were affected. We slept in cold. And my question is, kwa nini walitutumia watu zaidi ya 40 on Friday night wakakuja kukatakata fence na maaskari, and everyone was in a hoodie na kila mtu alikuwa na panga. This is demolitions which are being done by the national government at the behest of the regional commissioner, and the most surprising issue is that as the county government of Kakamega, we were not involved at all. We didn't authorize these demolitions because we believe if there is any activity that is supposed to be happening within our jurisdiction, as a county we are supposed to be consulted. So what is coming out clearly is that we have an ill motive of these demolitions, which we want to condemn in the strongest terms possible. Obila moro onegone tok gore lisasi kane oko pango etesendo obila ma Kipkaren kaunti ma Uasin Gishu. Koyango wachni komanda mar obila Matarbo Edward Wafula owacho ni obila no mane ni e tich otieno manyoro no ne duoko bunde mare to kuom hawi marach odio kendo chwadore lisasi etike kendo tho kanyo ringre otere od kano joma otho ma Moi Eldoret ka itimo nonro ewi tho mare. Today morning, one of our gallant, hard-working officer who had been on the night duties the last night was returning his firearm to the armory when he accidentally tapped the trigger, and the fatal shot was discharged accidentally. So we have lost him, and we have lost the officer. Well, nothing like that. He had no problem. In fact, he was one of our best officers here, and he has been discharging his mandates as a police officer without any notable hitch. Malayo familia prario e gwenga mauthune kaunti Matharakanithi odong maonge kardak tok koth mapek chwe kendo muko utegi ojonogi mondo ginind oko e koyo ka moko to kwayo kuonde nindo ka koro gikwayo kony mapiyo mag lewni kod chiemo. Gimedo kwayo piny wacho mondo konygi giyud kardak ahinya sama koth medo chwe mondo ogeng tuoche landre ahinya e kind nyithindo matindo. Mimi na momoni mbua mi uraro kuna, mi naenda kutafuta uraro. Hakuna chakula, hakuna nyumba, mi nalala nje. Mi naenda kutafuta uraro. Serikali saidieni kwa wendibweni. Sasa nikasikia kwa mabati kama ni mawe, nikasikia pa. Sasa nikauliza ni nini hiyo? Kutoka nje kumbe si mawe. Kutoka nje nikaona nyumba ilikuwa imemomoka. Wakati wa usiku nilisikia nyumba kobobobo. Nikauliza watoto ni nini hiyo? Kutoka nje nikaona kitchen yangu yote imeanguka. Sina uwezo yeyote. Nalala kwa jirani, napika chakula mapema, naenda kwa jirani nalala, natandikia watoto wangu chini, ndipo tunalalanga hapo. Mimi niko na uchungu sana, nataka kuomba sendisi
Serikali wakitaka kunisaidia wanisaidie. Mvua imeingia imenyesha mpaka maji imetoka kwa milima inaingia kwa nyumba ndani. Imeua mambuzi, hata kobe, imeua hata kondo na vitu vingine. Wengine hawana kitu. Kambi mar pi e kaunti ma Bungoma Zoasco kauten regio bila ochako chenro mar manyo ji ma otudo pi e yo ma ok opuodhi ka gikwalo pi. Kaluwore gi Isaac Simiyu, meneja ma ochung'ne uso pi e kambino, olero ni gichako timo apedha bang' yudo lipot mar joma otudo pi e yo ma ok opuodhi gi kambino mar pi. Kata kamano, Simiyu omedo ni obila biro dhi nyime gi timo apedha nyaka ne jogo kendo kawnegi okang' mag chike ka ibro terogi nyaka e doho. Kuna wizi ambao umeenea wa maji, kuna wale ambao wanasambaza kwa njia ambazo hazistahili, kuna wale ambao hawana meters, hawana accounts, lakini wanapokea huduma zetu za maji pamoja na maji taka. Kwa hivyo leo hii with the reinforcement ya Critical Infrastructure Police Unit na agency ya Lake Victoria North, tunahakikisha ya kwamba tunatatua hilo tatizo. We are disconnecting every illegal, ensuring that all customers all the people who are consuming our services are metered and have accounts so that we get revenue enough to sustain the company to provide services. Tutaendelea na hii crackdown mpaka to net them, mpaka either tuwaekee mita ama wafungwe. Maambia ya kwamba the fine ni 1 million. So we are urging those with the legal connections they come forward tuwekee mita. Na kipata kama una mita utakamatwa, utaekwa ndani. Kwa sababu maji mingi sana Bungoma inapotea kwa ajili ya legal connections. Na tumeanza hii nikishirikiana na mkubwa hapa ya kwamba tutahakikisha ya kwamba hata tujue wewe ni nani, tutahakikisha ya kwamba unalipia maji, hakuna maji ya kunywa, maji ya bure hapa. Hao watu legal connections ndio wanafanya our customers wapate maji ya kutosha. Mchigni e weche mag tuke. Draw mag finals tuke mag Talanta Hela Football Championship notim midhiambo manyoro ka timbe madongo pogie grube ariyo kidieny mar nyiri gi nyithindo mayo Busia gi Kakamega biro nakore e pool A ka tukego chan ni biro chakore Jumapil tarik 3. Timbe mamoko mantiere pool A oting'o counties man Nandi kaachiel gi Kwale. Pool B tima manikod geno maduong' mar kawo kombene. Homa Bay biro rakore gi Wajir, West Pokot gi Kisii, jobag tuke gi Nairobi biro rakore gi Samburu, Nyeri kaachiel gi Kisumu. Kidieny mar nyithindo ma Yowuowi County ma Uasin Gishu gi Nakuru biro rakore pool D ma bende oting'o Kiambu gi Makueni. Pool A oting'o Vihiga gi county ma Homa Bay. Timbe go pogi pool 4 ka tukgo biro bagi alap Manyayo, Kasarani, Jamhuri Grounds gi Kirigiti Stadium. Group C, we have county teams started reporting today morning at the Kenya Academy of Sports headquarters for verification and accreditation. Everything is all set and everyone is ready to witness the most thrilling tournament ever in this country. To tell you how serious we are about this tournament, we have blocked all sporting activities from our top sporting arenas. Kasarani Stadium is blocked, Nyayo Stadium is blocked, Kirigiti Stadium is blocked, Jamhuri grounds are blocked for this tournament, and this tournament only. Club mar Al Ittihad noloyo picha choma ariyo mane okonyogi loyo club mar Al Khalij gonde 4-2 tuke adhula